Jakom duond buch ODM Gladys Wanga oseyo paro mar ni ODM ni kod tungni manyalo baro duond bura no kowacho ni en kaka jatelo omedo siro tendo gai mar ODM Dr. Oburu Oginga kowacho ni tende dhi kelo ber mathoth ne oganda Luo. Kanolose kinde mane olimo boma mar Rongo, Gavana Gladys Wanga wacho ni jogo mosenyiso paro mopogore gi duond buch ODM onge kod agenda manyalo kelo dongruok ne piny Luo, kendo medo ni twak madhi bedo e kindgi kod duond buch UDA dhi neno ni ODM oyudo pok moromore kod duond burano maonge winjruok machielo. Wanga nowacho ni en kaka jatelo mane ogai machon mar ODM Raila Odinga nowe kom, osingo neno ni ODM ok bed kod winjruok kod duond bura mora mora manyisa kwede ne dhoudi mamoko. Na vile chama ambao tuko na fikra sawa, lakini wale ambao hatutazungumza nao ni wale ambao wanaeneza ukabila, ni wale ambao wanaeneza chuki, ni wale ambao wanafikiria kuna wengine ambao hawafai na wengine ambao wanafaa. Hao hatutazungumza nao, lakini tutaingia mazungumzo na tutahakikisha ya kwamba ale mambo ambayo iko katika 10-point agenda, kwa sababu hapa Rongo kuna watoto wetu waliuawa Nairobi ama hapa wakati wa maandamano. Lazima hii maneno ya 10-point agenda ya compensation of victims of post-election violence lazima sisi kama ODM tushikilie.